Kisumu County. Erokamano Millicent wang'ado tong' wadhi kaunti Homa Bay. Piny owacho kaunti no okelo chenro manyien mar choko osuru e lony manyasani kuom jopiny kod johala. Chenro no madho ngere dendo ni app manie simb ong'we yamo. Sirikal yango ni dhi konyo e dino rode mag mibadhi. Gavana Homa Bay Wanga notelo ne jodito mamoko e kaunti no e chiwo ne jopiny puonj e wi kaka ginyalo tiyo gi lony manyasani mar choko osuru e chirni kaka yor medo rieyo yore ma ichoko godo osuru kuom jopiny. Higa manchokalo chanchwa chako timo revenue ma cashless. To ne wan gi shida mar system manitimo go cashless revenue. Koro ne ji chule pay bill to samoro ne gwenyruok bede nikech ok wanyal neno no chudi to chud nang'o to chud kanye ng'amo chudo ni en kanye en e chiro mane to chula ng'o. To revenue officer kata ka en bitaka ochoko pesa di. Koro kawuono ne wakelo system manyien. System manyien ni en ini beta kama ibete no to jachoko osuru ene moketo gimonego bed ni chule simu to in message biro ni e simbi mondo iket mana pin mari kende. Ok wanyal tieko mibadhi ka jopiny chulo osuru cash ng'ato nyalo kawo to soyo to dhigo ma pesa no ok chop e sirikal. Higa ma wantiere ni wan gi target mar on source revenue billion 2. Adwa kwayo jo Homa Bay kamoro amora ma gintie, in kaka japiny kaka johala nyaka ikonywa tieko mibadhi no. Riwruok ma Gavana